Ramogi wadhi nyime gi weche manyien mag oimore na nyisi ni magi gin weche mabende wamedo luoni kamoro amora ma intiere. Gie sani adwa ni mondo mi anyisi gik matimore ka. Magi gin commissioners ang'wen. Commissioners gi Justus Nyang'aya, Francis Wanderi, Irene Masit kod Juliana Cherera. Negipogore paro kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati e kinde mane lando duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya. Nyaka gie sani nyako Ramogi weche osebedo kaluwogi. Justus Nyang'aya kod Juliana Cherera osegwe tao. Francis Wanderi pok onyiso chung' moro amora. Kata kamano wach nitiere kuom Irene Masit. Nyako Ramogi adani mondo mi koro ni anyisi moko kuom gigo matimore. Gie kinde ni Irene Masit oyango ni odhi chopo e nyima put kokalo kuom okinde mage e bwo duol mar okinde miluongo ni KTK Advocates. Wach mora mora ma aputno chwalo ne bende okone nyaka kal mana kuom okinde mage e ka mondo mi winjgi kendo okinde mage mabiro ng'iyo ni to en yo mane magidhi duoko godo penjo kotende gi bura ma Masit biro chwalo e nyim kata weche mebiro donjne godo. Aputno nyako Ramogi bende commissioners mamoko ma nitiere ma bende ne owinjo bed ni timonegi nonro kod aput manyicho chugi gi jatend piny Kenya oting'o Juliana Cherera, Justus Nyang'aya duto mosegwe tao. Francis Wanderi pok oyango okang' mora mora modhi kao. Mago gin commissioners nyako Ramogi ma pod nyaka gie sani ok ong'ere ka bende biro chopo e nyima pudno kata oyo nikech ariyo kuomgi osegwe tao. Achiel kuomgi pok oyango gimoro amora mo odhi timo. Wadhi ane machielo nyako Ramogi mondo wanyisi gik matimore. Nyaka gie sani ewi wach mar aput manochugi gi bura ma luoro commissioners ang'wen go. Jomoko adek ochwalo bura e doho ma Meru ka kwedo apudno. Jogi oting'o Philemon Kiong'ora, Godfrey Kinoti kod Joshua Mwerigi. Ji adegi ochwalo bura. Gichwalo bura ka gimako bura ne jomage. Wang'iyane jok ma giwuoyo kuomgi. Gichwalo bura kendo gidonjo ne od bura mamalo miluongo ni National Assembly. Gidonjo ne aput mochuogi mar nono commissioners ang'wen mag IEBC manobalo kod jakom margi Wafula Chebukati. Kendo gidonjo ne Attorney General mapachoka mano mane ni speaker mar od bura mamalo e kinde telo machien kuja Justin Muturi. Gin jomoko kuom joma odonjnegi. Kata kamano Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit kod Francis Wanderi oketi e burano kaka jogo manyalo bedo gi dwaro ma dongere dendo ni interested parties. Wang'iyane weche magiwacho ji adek modonjogo. Giwacho ni ang'o mowinjo bed ni timo gi doho. Ng'ur margi magichwale doho. Giwacho ni onge gimomiyo idwa gol commissioners mag IEBC go. Ka giwacho ni apudno paro mag weche mag siasa. Bende ging'iso doho ni mondo mi onenane gimomiyo noruchuogo apudno mapiyo piyo. Maendi ging'iso ni nyiso chich moro. Kendo giwacho ni Kenya nyalo poko dok e telo marach ka commissioners go bende dhi yuda chaya ka oponi ogolgi e yo ma ok oluwore gi chik. Giwacho ni golo commissioners go e apisi biro keto ranyisi marach ma apisa mamoko mag sirikal bende inyalo gola apisi ma ok oluwruok kod chik. Mago gin weche ma owachi kod jogo momako bura e doho ma Meru. Wadhi ane machielo nyako Ramogi. Wang'iyane mano ma bende pod waluoni kaendi. Magi gin weche mowachi nyako Ramogi mondo ibed gi ng'eyo. Wadhi nyime nyako Ramogi. Wadwani mondo mi wang'iyane ni to weche mage ma bende nitiere e dwaro mag nono adieri kotenre kod weche mochwal e apudno. Jokanyo mag apudno ting'o Agri Muchelule oketo e kinde ma inono ng'ata kotenre jokanyo mamoko ariyo bende nyaka bedi. Nyiso ni e kind ji abichgi nyaka bed ni nitiere ji adek e samora mora miwinjo bura e ka bura nyalo dhi nyime. Dhongere dendo ni quorum. Wang'iyane machielo nyako Ramogi mondo mi weche mag bura gi ma omako commissioners ang'wen gi odhi nyime. Winjo bura. Apudno biro winjo kama huyanga. Nyiso ni kama oyangore. Mak mana kopo ni commissioner mora mora okwayo mondo mi bura no winji kama opondo. Nyiso ni apudno ni kod thuolo mar winjo bura no huyanga. To ponono ni commissioner mora mora ogolo kwayo ni mondo winj bura no kama opondo e ot moro kata gola moro molor dhode. To apudno biro yie mar timo mano. Wach machielo nyako Ramogi en ni commissioners nyalo chopo giwegi kata oro okinde magi.
commissioners mag IEBC makoro ochwal ng'ur e wigigi nyalo chopo gi wegi kata ginyalo oro jochung' magi magino kinde mondo mi odhi ochung'negi. Wach machielo bende Ramogi motenre kod weche mag kaka inyalo winj burano en ni apudno biro tiyo kod neno mochwal ka giluwore kod chike mag chiwo ratiro. Commissioners go nyalo ng'ado ni ok gichope nyim apudno gin giwegi kata bende ginyalo dagi ni ok ginyalo oro kinde magi mak mana ni apudno ni kod teko mar nono neno kendo ndiko report ewi commissioners go duto. Mano e kaka chenro mar winjo bura mag commissioners ang'wen mag IEBC mane opogore paro kod jakom margi Wafula Chebukati kinde lando duoko mar ombulu ma jatend piny Kenya nyalo biro bedo poni apudno chako chenro mag winjo neno kendo winjo wach kowuok kuom commissioners ang'wen go. Parni Irene Masit oseyango ni odhi chope nyima apudno Ramogi. Pod wan gi weche manyien kokalo Ramogi TV kendo wamiyi mamoko bende kapod ikete Ramogi TV.